Benito ito wechego ineno gi nade. Nyocha ne nitiere ywaruok kotenore kod manyonge kata pesa monego bed ni ikonyo godo jogo ma pi ywero mabende wadendo kacha ni en nino. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua nowacho kacha ni chutho governors ok onego bed ni geno ni miyogi pesa kowuok kuom sirikal. Noyudo ka nosewacho ni nitiere pesa ma sirikal nosegolo mondo mi okony governors e kedo kod pi kaachiel kod jogo ma ulo ywero e gwengegi. Seche gogo riwruoge mag governors kanotelegi kod governor Anne Waiguru nowacho kacha ni pesa mane jalup jatend piny Kenya wacho ni nosemigi. Ang'a timore ka Roslyn. Ini neno wach ni nango. Debede ni nitiere gimoro kama japiny onego bed ni ng'eyo to nitiere kaka ok dwa ni japiny ong'e koso. Ruth, ing'eni siasa iketo ga gimoro amora kata ngima mar dhano ikete siasa. Mokwongo kane Jomet nowacho ni El Nino dhi biro, ni neno ka migosi William Ruto nowuok mowacho ni onge gima kamano. To kata kano wacho kamano, jalup ne Rigathi Gachagua osebet ka luongo komiti moluongo nyaka governors gi jo sirikal gibet kamoro achiel to giwacho ni kama e kaka wapango disaster preparedness. Ting'e ni governors pok ochako wach ni sani. Wach mar emergency ni osechakre nyaka ne devolution B 2013. Makata mane mokwongo chairman mokwongo mar devolution Isaac Ruto. Inyalo paro kano ogwenyorega gi Uhuru Kenyatta to gi William Ruto ndalogo ka deputy ne. Kane giwacho ni disaster preparedness pesa ok onego bed ni en gima gikwayo sirikal. Onego bed ni en pesa mabire budget mar county. Maka county nitiere to ng'iyo ni to wanyalo bedo nadi nikech disaster nyalo bedo koth, nyalo bedo mach, nyalo bedo gik mang'eny kata ndalo mane wan gi locust invasion cha. Ting'e ni ma gima pod wawacho ga ni resources follow functions gi dongere. Iyudo ka function otere county to pesa odonge sirikal maduong'. To ka nitiere gima timre to blame game chako biro ni counties ne watimo ang'o wamiyo pesa. Nitiere kata pesa moro mane World Bank commit mowacho ni bire counties. Ting'e ni structure ma sirikal pesa no ok nya bira ne county. Nyako dhi through sirikal maduong'. Koro sirikal maduong' ema koseyie to pesa ni dhi ang'owa e counties. Koro munjo ka governors wacho ni wan pok wayudo pesa. Kata chengeso ni neno ka migosi William Ruto wacho ni koro waketo budget mar 2.4 billion mar konyo gi disaster. Ni neno ka wajumbe ma North Eastern achiel kuom gi mjumbe ma Wajia West Yusuf Farah no wacho ni mano miriambo nikech pesa magi wacho ni en pesa mi wacho no setiyo. Koro ing'eni jopiny tinyiso ni pesa koko timo ang'owa oketi. To gin kama gintiere to ging'eni pesa timo ang'owa no setigo. Ma pesa ni binya ing'eni tinde Kenya kiwacho ni crisis ka crisis loso ji billionaires. Koro inyayudo kata mae en pesa mosetimo ang'owa odonje lwe mfuko mar ji. Nikech kata Mombasa ni neno ka gavana mo Mombasa ne duokre gi jalup William Ruto Rigathi Gachagua. Ka wacho ni ini wacho ni miyo wa pesa ni onge to kata pesa mane wantiere godo matin. Ing'eni gini en joint operation ma sirikal maduong' gi counties. Kata de bed mana ni counties timango, sirikal maduong' to timango. Nikech disaster management ni e lwetgi. Koro gin to gitimango. Koro pesa ni kata ka giwacho en koro governors wacho ni wayudo ma sirikal maduong' be wacho ni wayudo. Koro ler manitiere kind wach pesa ni to bedo nango. Governor Matana River Dado nyocho wacho ni an nayudo $300,000 to $300,000 no ne wasetiyo go nikech wa evacuate godo ji watero to safer grounds mano rumo makoro sani nitie families makadho $10,000,000 makaka watim tamoa wadwa ni sirikal maduong' otimang'o obede. Koro pesa nyalo bet ni ne nitiere but okinya wacho ni koro wan wasemiyo kata ka ji tho athoya. Nikech ne wasetimo ang'o wasemiyo. Nikech sirikal maduong' sama ne gichamo muma ma giketo piny. Achiel kuom sinko mane giwacho ni wabro rito ngima gi properties mag ji. Sani koro wawuoye ji mosetho 90. Kadi ne bed ni sirikal ni nokawo wach mar El Nino maber. Dikoro sani wawuoye wachno ok dine bed ni wawuoye. Sani ji mosegol kuondegi dhi koro mokadho prang'wen. Koro king'iyo matilo ing'iyo tipenjri ni wan kanye kaka sirikal kata gi counties magi wacho ni ne gimiyo pesa go.
Mama apa ni podo ketwaya kiriki kimoro ma waonge kod adiera to kare enango matimore oganda pod medo hinyore pi pod medo ywero ji joma thotho nyithindo ok nyal dhi e skul apeyni okethore kendo mukore ni neno apaya ma nomukore mowuok duto techa mar Kilifi Malindi mano ongadre cha kata Mtito Andei be ni neno ko ongadre koro nitiere kuonde mang'eny ma kata bridge go ongadore ne waneno migosi William Ruto ka wacho ni kawuono odhi luongo emergency cabinet mondo ge discuss tingeni sama unu bet muwuoyono japiny to hinyore ngech pile wasebet kwa wacho jok ma pio tero jok motho kata nyoro na neno makweni kuchecho principal ma school bene pio timango otero koro ingeni wan sama wan wacho ni we obede mesa wawuo japiny to hinyore to ok ni en gima nyocha wakia ni en gima nyocha wang'eyo kwanza sani kata ni neno kamet wacho ni endala par mabiro Nairobi dhi bedo marach kabisa mabe pi nyalo kata bet matero ji kate ute endala par mabiro tingini ma ok timre kate gwenge mag Mombasa kende gwenge mag Kaluo bende waneno kaka gini timore kani neno gwenge mag Kano magina Onjiko gwenge mag Awasi bende enena chandruok achiel ni tende ni enena thuma achiel jomiele mopogore Ogweno wachni inene nango Biena monda kuonga go mos makende ne jogo ma kamoro sewito jogi kaluore gi masira ma okel koda ula gi koth mathoth pacho kae to kata mana jogo modar mieche gi mantiere gwenge wa makaluo to gi gwenge mopogore pacho kae mondo mi wagone gi mos makende ni Nyasaye biro konyogi kata ka cheno makama giketo Ruth ingeni en gima leta inya ne kecha kamibede ni dweche ariyo mokalo ka Victor bedo kai to penjo wapenjo ka wan ka senior jeo bedo ka ma nyarawilo bedo ni to nyarawila bo bedo ka to penjo wapenjo ni program ariyo moluore ko penjo ni to bende ntiere ikruok makare kinyalo paro nikech ang'en seche kanine studio ma radio kocha kendo ne waduoko penjo no manyalo para achiel kuom gik ma wacho ni ikruok nitiere mak mana ni ikruok mantiere en mar chamo pesa nyarawilo nyalo paro maber ne wawacho ka to mae gima koro waneno nekech eseche ma piny owacho koro loso kama piny owacho gibed ma county kata mana national government sama koro jatend piny loso kama tipenjori ni to kare nyocha en kanye maika no wuok chieng ngeso koloso ka koloso ni nyocha en planet mar Jupiter kucho eka no olor oyudo ka kare weche odwanyore kaka iwinjo iwacho ni gini rach ne malich ma obwoge awinjo kiwacho Nyakalondo kocha ni gino obwogo jatend piny chal mobwoge kare ne en kanye sama koro rigi ji koka wuok dichiel Rigathi Gachagua wuok dichiel ni bep ka ng'at mane ni anindo kamoro koko dhi ochiewe ni ne oula sombo ji tieko jogi nyocha nika onge gimarachie moloyo ni meteorological department nochiwo warning mochako noyo mowacho ni El Niño biro maparo ni chenro mane wabedo go kai kata mane kaka wanene chenro ariyo tene ke chiwacho ni ka okuchuni to kitimengo ne ochuno wa mano miyo nwa losie ka ma wang'iyo ni to preparations mage monego bedi minyalo paro ka ne wanyiso jopiny mondo ikre jogo mantiere kuonde ma samoro kuonde ma plain mondo ngi kaka nyalo sudo mbele eka sirikal ne ochako duogo wacho kokalo kuom jatend piny ni gin gi to ni kata mana El Niño no chalo gima koro Nyasaye okonyowa oonge kora paro ni ka kama koth no ochako gowa godo nikech kamoro jopiny manyalo bedo ni noseikore ne gini odhi ogo chunygi ma giparo ni gini koro chalo gima okalo to mana kaka Nyasaye be en Nyasaye to gik mae polo bende Nyasaye mong'eyo El Niño no odhi odeko matin modhi otemo ikruok mar sirikal nto ne chalo nade koro ka gini biro to biro seche ma koro wapenjore to bilion 10 miwacho ni noiki cha ma nosetengi cha en kanye osetimango nikech county governments niga gi disaster management departments magin godo mak mana ni omenda maginwango e departments gi ok gin omenda mathoth nikech ng'eyo ni weche mag disaster gi ok gin gik matimore pile gin gik ma biro kaka masira to omenda miketo ne masira e county government ok gin omenda makore lach machalo omenda ma national government ni godo number one responsibility national government kineno kaka ne Rigathi Gachagua chako sama ne oluongo committee mabende no tingo nyaka donors mamoko mo bedo nyaka gi governors aparo ni ne giromo tieng diriyo magi wacho ni koro to giketo kenge makare kendo giseiko bilion
maromo 10 ma gidhi rakore godo gi gini. Ang'o ma notimore? Kata ka ok wapenjo ni bilion 10 cha nodhi kanye. Bang' jatend piny ka nowuok oko mowacho ni koro El Nino onge, koro bang'e ka El Nino nobiro no ka koro gini ogogi gi buok. To mae momiyo en gima important mondo mi department mag sirikal weyo tijegi. Dine wawe meteorological department otitije kaka ne ochiwo siem mondo mi walure gi siem no. De koro sani okwane gik matimoregi. Nikech koro gik matimoregi en gimi wacho ni ng'ech neno koda wang'e. Joluo nogoyo ngero. Nikech osenyis ng'ech ka enie bungu kanyo, owinjo ka gimoro seko machalo El Nino biro, to kodwa ringo nyako goye wang'e mone El Nino ni kora ne ni El Nino. Mae gima koro timore sani. Koro sani ma koro blame game bedo between county government gi national government to jopinye ma inyore. Jopiny ma inyore gi ma koro dare mieche gi jogo mosewito joheragi gin ok ging'eyo ni ng'at manade monego beni kawo responsibility margi. Gin gima gidwa neno ni chiemo ochopo negi. Gin gima gidwa neno ni ginwang'o resruok makare. Koro aparo ni mae odwa no obedo litmus test na sirikal ni to ginyalo rakore gi weche mag masiragi e yo machalo nade. Nikech gik makoro itemogi, makoro piny owacho temo timo sani, gin gik maber mak mana no gisedeko. Gin gik modeko. To aparo ni koro onego bed ni gidok back to the drawing board. Mane momiyo ka jatend piny nowacho ni gibiro odhi bedo gi emergency cabinet meeting kawuono mondo mi gilose. Wageno ni okang' mabiro wuok kata resolutions mabiro wuok emergency cabinet meeting magibedo godo kawuono dhi temo jiwo ni to response manyalo wuok kata manyalo timore onyalo bedo quick response kaka ginyalo mobilize resources mondo chop ne jopiny ma inyore. Nikech ka ning'iyo juma mokalo pod meteorological department wacho ni jumbe 5 mabiro ka kwa chomo nyaka dwe mar 1 kodhi ni koka dhi betie chunye. Masa moro ma waseneno ni nyalo bedo ni pod ok ochopo kata mana gi koth ma koka wadwa neno nyime kai. Koro aparo ni katodoko ni chochni obetie matin kaka ne gichako ng'wejni to pod gin gi thuolo ka dipo nono kaka meteorological department wacho ni koth mantie nyime ka pekie moloyo mwaseneno ni mondo gitim ikruok makarie. Gitim emergency kaka giwacho ni en emergency no. Response mondo mi ngima dhano kik med hinyore pacho kai machalo. Nikech sama wawuoyeni dhano maromo miere maromo 1,090 gi wiye mago mosedar miechegi magi ok gin ji matin ruth. Nikech ing'eyo ni sama ng'ato dar to ng'ato samoro dar mana gi lewni 3 ma eka koringo jambe gi cham mane gin godo gi magi gin kethruok malach ma samoro nyalo biro kawo thuolo mararie kapod ok waneno ni to jogi ngima gi nyalo dok e okang' mancha gintiere e yo machalo nade. Ruth, ing'eni gima be onego be ni sirikal ni wacho maparo ni kelo rochni e kindgi gi governors ni ka giwacho ni ne gigolo bilion 10 onego wayud breakdown. Ineno kaka breakdown mane treasury timo gacha. Koro wang'e niya mako wacho ni Siaya no mi milion 500 to wadhi wapenjo Siaya ni to milion 500 nutiyo go nade. Ka giwacho ni Kisumu ne wamiyo milion 300 to wadhi wapenjo ge ni pesa ni no donjo no timo nade. Ting'eni kidira figa blanket ni wacho ni ne wamiyo gi bilion 10 to governors to wacho ni adiere okitimo ang'o pesa ni no kwayudo. To ucha kunyiso gi kendo ni gi take responsibility ne victims gi jok motho. Ing'eni mano koro tuo governors gi jopiny. To governors be onego be ni wuok oko mondo governor ka governor kantiere pesa mano biro onego wang'e ni ne en pesa di mondo mi gin be gitegre wach ma sirikal wacho ni ne wamiyo pesa makama to kutiyogo jogi be ni ne ogol pesa makama ok gitiyo godo. Sani ni neno ka bura mangeso koro ni neno ka migosi William Ruto koro keto CS mar Interior Professor Kithure Kindiki ni emabro chung ne emergency rescue. Ni neno ka giwacho ni jo military koro emabro wuok dhi tero chiemo dhi konyo ji. Tido gi penjre niya wach mar flooding ni no kwachako wacho kawuono. En wach mwasebet kwa wacho pile kwa wacho ni ji hinyore ng'eni gini ncho chako gi North Eastern kapok nodhi e kuonde moko. Maka dine ni sirikandwa ni en ng'at maneno nikech ing'eni disaster ni to kochako kawuono ncha neno ka wabunge otimo adjournment mana discuss wach disaster ni. To giwacho ni it's like sirikal never learns. Sasa wan wachopoga iwacho ni wan reactive.
okwa plan ahead okwa ikre sama gimoro timre cha ikodwa bet piny to penjre ni to watime nango wa mitigate nango lakini kadine bed ni wapango mbele dikoro kwa yudre kata ngima molal mang'eny go ok di watima ngowa ok de wawito. Mar ariyo migosi William Ruto nyaka kwa jokonya muono nikech kae no wuon owacho ni ongel nino giketo nyaka jamet modhi mokwayo ng'uono mowacho ni wan no kwa wacho wan ne wacho ni El Nino nitiere nyoro ni winjo ko wache kanisa ni Nyasaye owinjo lembwa. Nyasaye owinjo lembwa to kata ka Nyasaye owinjo tinge ni nitiere jokma Nyasaye ok negji okapa ni nitiere kama ki inyalo ga lemo ti wacho ni ni koro konyo konya kata ka ji thoti ni tima ngowa konyowa koro en be I owes Kenyans an apology owache ni wadhoga no kier lakini koro kama wachope to wan jo Kenya te wanen wadhi nade mbele. Ipani ma in gima nyalo timo kata kamano kapani ni ibro duo kamano en mana ni gima wawinjo kata gima wang'eyo ni en koth mabro chwe kuoma jumbe moko abicha manyiso ni kar January kanyo kodh ni pod bro medo chwe. Waneno gik matimore e jumbe abichgi in kachiel kod an wabro ling mondo mi sirikal mondo mi jatend piny Kenya obed piny gi cabinet ne koka gipar gima ginyalo timo koso in kachiel kod an ma bende wan jogo kura wanyalo timo nango mondo mi kik nyithiwa tho kik mwandu walal e seche makoro kodh ni pod omedo bedo matekni jumbe pod gin abicha Ogweno Roslyn jumbe pod gin abicha jok manitiere kuonde ma flooding tie kano ginego ng'iuru kuonde monyalo dhi na neno ka CS mare energy wacho ni Kaimbere Dam Masinga Dam nyalo muoch sa asaya koro miyo jok manitiere kuonde ma ging'e ni gine hali marach kik girit sirikal nikech sirikal tero biro bang'e in ng'imo kongo ngimani duong' moingo rito mondo iwit ngima kokineno ni timna koro joma nitiere kuonde ma ging'e ni kuonde ma flooding nitiere gidhi higher grounds kik girit ni nyaka koth bed mang'eny koka giwuok kuonde go gikanyo no bende in bende daher mondo mi awinja ni pachi kotenore kod weche gi kami bede e county ni bende neno ka nitiere gima county government ni osetimo kotenore kod koth mang'eny sani ni kapono ni nitiere gimora mora mi neno kata mi paro ni county ni osetimo ye mondo mi tudri kodwa kokalo Facebook page na Ramogi TV # Kaka Wanene kikwi will bende ni nyalo tudori kodwa kokalo e yore mopogore mag tudruok nyaka mag SMS abo winja ne ko kuom county ni to bende imor godo bende ineno ni ikruok nitiere ni wacho gimoro friend Ruth kapok iloko tanga to nitiere seche moko ma bende wachando Nyasaye nitiere seche moko miyudo ka jomoko chando Nyasaye jomoko be chando jachien ka wawacho ni Nyasaye no konyowa e weche mag El Nino gi to Nyasaye gimo konyo godo dhano number 1 en paro maliw en obwongo mae emamiyo Nyasaye okonyo gweno ni ka piny chido to gwenyo wuotho ka dok e ot mondo gwang' kik yude oko to ko gweno onindo oko to gwang' odhi ochame kuno mano koro wach gweno inyalo paro e muma ka Joseph ne ntiere e piny Egypt to Nyasaye no otang'o ne fwenyruok ni oro mathoth oro ne dhi biro kuom higa chiegni 2 mane o advice kingi manyo no kano chiemo koro rieko ma Nyasaye miyo ji en ni kaka ne Nyasaye okonyowa ni wang'eyo ni koth biro ni to achiel kuom gik ma onego bed ni counties to gi national government timo nikech e weche mag disaster gi nitiere yore 2 inyalo ikori to gi ikori mondo ng'ini kata ka oula no biro to nitiere chenro mitimo kaka mag kunyo kuonde ma oula samoro dinore mondo mi ka pi biro to pige gi yud kaka kale yo makare mano achiel kuom gik ma governor ma Nairobi Sakaja ncha notimo nikech inyalo paro ni chien kacha kancha koth ochwe Nairobi to nitiere estede ma ncha nenda ndara oklure kata geche oklu king'io kuonde machalo Mukuru kwa Njenga kuonde mang'eny sani ok iwinji ni weche makamagi timore Nairobi kae nekech ne nitiere kaka ne gidhi kata ka timore lakini ok timore e scale maende ka koth ochwe Nairobi ka matin tido ka udi opong ji chodha pie udi mar ariyo makoro itimo sani ni entiere ni koro masira osetimore koro ing'iyo kaka inyalo res ji mae momiyo ok en gima onego wene sirikal kende kata mana wajumbe kata mana MCS kuonde mane iwacho ni wantiere gi dam machalo kaka Masinga Dam gi dams mopogore gi masa moro yawo gi nyalo biro muomo oko onego bed ni koro wabedo gi sensitization ne jopiny nekech nitiere moko mokirit kokila umu jopiny omenda machalo mag CDF omenda machalo nitiere kama ka koro gikie
tinyalo tigo omenda gi mondo mi gi sensitize jopiny nekech ber konyo ng'ama ngima moloyo rito mondo ng'ato tho eka koro iduog ni koro idwa konyo gi bang'e kata ni koka gichiwo blanket nekech josiasa bere gik makamago koka kia gichiwo blanket adi kia koka gidwa konyo jok midhi iki adi mano ok kony jopiny sani koro ok onego bed ni wan gi blame game gima nyalo konyowa ka wadhi mbele kata moving forward en kaka wanyalo bedo kod a concerted effort moting'o county governments, moting'o national government, moting'o jotelo duto moyier nyaka gima ok oyier, nyaka jotelo mag dinde. Mondo mi wang'i ni wareso ngima jo Kenya, kae to koro bang' kwasereso ngima jo Kenya ma El Nino ni okalo. Koro wanyalo dok timo blame game bang'e, kata koka wanyalo dhi yaro buge, kech wang'e no omenda to nyaka cham bende kore chame, manto wang'eyo, kech manto kitu wa jo Kenya, nyaka go wiye. Lakini kata ka gigo wiye omenda ni, to ging'iye ne gigo mana wiye matin, lakini manyalo konyo jo Kenya kuom sani. Mondo mi kik dhano wit ngima nikech wawacho jumbe 5 mano mar koth mapek lakini jo meteorological department wacho ni jumbe 5 gi ok ni wacho ni kanye kama kodhi ni dhigiki koth to dhi nyime mak mana 5 ni modi beti mapek moloyo mondo mi bang'e ka wabiro timo audit ni wabiro ng'iyo ni to wan ne wareso ngima di to wakonyo jamni maromo nade wakonyo ji maromo nade nikech ngima moro amora mowiti kata koro blame game bitimre bang'e to ji osewito ngima gi Unyalo yena mondo mi alok tanga kata kamano kapok aloko tanga in bende mana kaka nakwaicha agombo winjo ni to gweng'u county ni be ni neno ka nitiere ikruok makare nikech adier kwa ng'iyo gwenge kaka maga Kano Kolwa wang'iyo kuonde kaka Ahero kopogore kod Ahero waneno ka ji nitiere kambi mopogore to kama gintiere kambi ni ji odak mofundore tiende ni thuolo mag gamo tuoche bende ni malo mokalo tudri kodwa wabro somo oteni no bang'e Nyocha ne ochiwog komiti makende wadendo kachari National Dialogue Committee mabende nobedo kod romo kachiel kod twak kuom ndalo bora mokalo. Roslyn Inimanga chak kodi. Komiti ni bende otiyo tich maluore kendo dwarore kaka nonego bende otiyo bedo serve purpose mane ochiwogene. Mana kaka nene Roslyn. Kaka nene to kane ko otimo purpose mane kaka ne jo Kenya nigi geno. Nikech komiti ni obet ndalo prochik. To komiti ni gima ne jo Kenya dwaro kabisa en gima achiel kuom gidwoko piny mar ngima. Mar ariyo ne taxes mijuogo jo piny. Usuru mijuogo jo piny. Koro gik moko ariyo gi ema ne ja Kenya ogeno. Ni ema gibro neno mokwongo koket ang'owa e ripodni. Manyiso ni nitiere kaka nidigol nafu mar ngima nikech kineno sani gima timre mana nyoro ni neno gima notimre Kabarnet makoro ineno ka jopiny olokre kendo riembo cabinet secretary kendo gone koko magi wer ni Ruto dhi to mae en dala gi Ruto ngeni Kabarnet kata stadium emitime ga declaration mar jo Rift Valley maka gidwa timo gimoto kanye magidhie kine ka koro jopiny olokre kodi nyocha be nchi neno gima notimre Bomet be ni neno kotimre ne cabinet secretary mar energy nyisi ni kama japiny nitiere japiny ni kama tek kabisa koro in kinyiso japiny ni ng'eni bene wawinjore wach mar kaka position mar prime minister idhi losi ichaki nyiso jopiny ni ng'eni ne wawuoye wach mar counties mimedo to wacho ni okodwa counties omedi gidong 47 constituency bodong lakini wards to wamedo mang'eny to ja Kenya sani inyore nikech positions mang'eny mag elections go koro kinyiso ja Kenya ni unudhi bet piny pod pogru omenda kaka josiasa pod umedo nafasi moko inyiso ja Kenya ni sami nyiso ja Kenya ni unudhu bet mondo une kaka iketo office mar prime minister inyiso ja Kenya manindo kecha nango sama ini wacho ni aninu uwe wach mar elections ma 2022 ingeni no wasekadho kata kwa wacho maber ni en electoral justice to ja Kenya monindo kech sani kibiri nyise na chiel kuom gik mane wawinjore ni mondo wadwa yawo sava mondo wang'e mano be konyo ja Kenya no adier aya gima chielo ma giwacho wach mane wawacho kamano wachako go en wach mar political parties interference ingeni gigi to gin gik madieri e governance nyaka wuoye lakini ja Kenya kamobeti mane en priority ne adier priority ne en pek mar ngimano koro jo Kenya ne ng'iyo ni ODM nyoketo proposals mane Raila chiwo mane Raila wacho ni mondo ging'i kata ka ginyalo dhi amend the Finance Act mondo gine kaka ginyalo duoko usuru piny
mondo gine kaka ginyalo loko ngima mar ji. Nyocha neno Federation of Kenyan Employers kawacho ni koro kamochope kata fuel levy cha gigole 16%, giduoke 8%, jo Kenya ok nyal. Nyoro kana ng'iyo akeni na neno kembe adi mano keto profit warning. Mano keto profit warning. Manyiso ni magite tije madhi timang'owa madhi lal. To sama ticho lal no, to sirikal mamanyo usuri ni, odhi golo usuri nene kanye. Koro yudo ka report ni kata kane gikelo ja Kenya ma kawaida to ok no kete center. Ja Kenya ma kawaida ne nie san mitoke. Koro en nga mitoke, ngeni sa mitoko tinyalo ng'iyo ka kitoko. Inya toko mang'eny, inya toko matin, inyalo wacho ni we abila mane kama ja Kenya ne nitiere. Manyiso ni burani ne en mo mar jo siasa. Gima ja siasa dwaro. Mo kapani mane gima ne jo Kenya dwaro. Koro pesa mar ja Kenya otiyo ndalo 90 bas gima gigolo nwa ng'ato na neno ko wacho mabe ni gini ne en managing burani ne manage jo opposition gayo mondo gidembre kik gidhi e papu kuchocho demonstrations. Ndalogo ni neno ka welo madongo ne biro, German chancellor ne biro, heads of state moko ka ne biro mondo ng'ini Kenya en kamokwe. Koro gini nen mana kaka gitime mondo be kata ka chieng' moro ng'ato dhi e doho to penjo nto jogi no bet mochamo omenda wato giwacho ni ripote tich ne watiyo maler kabisa. Wachiwo report. Mar ariyo, ji ng'eny ji mano ong'iyo report no kata an mana some nitiere gik moko 14 ma king'iyo to tenore gigik BBI mane nie BBI manyiso ni gima ne gidhi gitimo iluongo ni copy paste. Ne wang'iyo mana kaka waduoko BBI mane William Ruto wacho ni null and void cha, to waneno kaka waloso kisungu mwandike ga report mondo jo Kenya ong'i ni mane gibet mondo giwuo gi ji. Koro nyaparo joma ne giluongo gi te ne gitieko mana gi report moko ng'iyo gima inyo ja Kenya. Apa ni angwa make makakanyo Roslyn to kata kamano kangwa duogo kwa sitieko yweyo ni twabomi okwadhi ng'iyo gi 14 wanyalo ng'iyo matin mani nitiere e report BBI makoro chako duogo e report mar committee makoro nyochiwo report ni. Governor inang no duoko di etwagno bangi kwa sika yweyo to kata waka yweyo kamano kikidhi mabor kikisudi or oteni tudri kodwa mondo min bedi nyiswa kaka inene nikech maa to en Kaka Wanene kokale Ramogi TV kachiel kod Ramogi Radio waduogo bang' thuolo machok mokalo. Anagocho ni koe benki mar Delhi yudo $25,000. $25,000? Nitie details matin madam ma wan wadwaro kwa kuomi sani. Wachna, ini luongi ni ng'a? Kitilinge ni wan. Excuse me, and how marach kodu? Wadhi uru, richo mitimo wabonge mbele. Ne. Anadwaro mondo winja maber dana. In kitemo ng'ado simba kendo, anabo biro nyaka kuma ini dakieno. Weya wachni wa, ini paro ni onge gima botimore ni koki mako simu. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu uso gi wund ma pile Buch jopiny. Tuntie kunde moko bende japiny mano golo lo mondo los go kembe gi eki. Nisa ni koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno. Kik bai. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs.
Chik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako diga tedo. Na biro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo. Gi Jai Lieta, mana e Ramogi TV. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara Ramogi Ajwang' piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbaka ni en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo. Ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 mana e chenro mar Mine Nyalo. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Saba from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast Flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Rose is the lucky winner of $500,000 shillings courtesy of Jipange na View Sasa. Nimefurahi sana. Napenda vile Rose amefurahia waze. Hii pesa unapanga kufanya nini Rose? Napanga kuongeza business yangu kidogo, niongeze kadraya kalikuwa kameisha na niongeze ka blow dry. Na sijamaliza kukuzawadi. Bado hii tunaitanga the Jipange goodie bag. Hii ni yenye tunatumianga kufanya watu wenye hawajipangi wasikie wivu. Kwa hivyo hii hata tutawaambia ni nini, hii ni yako. Jipange ushinde na View Sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Machiegni kendo en Kaka Wanene kokalo Ramogi TV kachiel kod Ramogi Radio, na kwayo ni mondo mi yorna oteni ino wuon kaka inene mondo mi wago mbaka kanyakla. Abo chako kod kaka mwalimu Doyo Widi nene aneno koro nwa oteka erokamano nya mwalimu kobedo kodwa e chenro ni. Owacho kacha Roslyn kachiel kod governor ni county budget nitiere ga pesa moket thenge ni weche mag masir ni mabira poya mwanyalo wacho kacha ni disaster management. Ka bende Odoyo medo wacho kacha ni thoth counties tiyo gi pesa gi eyo ma ok kare ka giparo kata gigeno ni midhier ni makamagi ok dhi biro. Odoyo Widi medo lero kacha ni Dado noyudo siling milion 300. Kato chako wacho kacha ni Roslyn Nyawila wuoyo kagima sirikal mamalo kata central government nitiere kod pesa mokrum, unlimited supply of funds and counties don't need to explain how they use the fund. Mano en kaka mwalimu Odoyo Widi nene. Inyalo duoko wacho Odoyo Widi ni kakineno kagima sirikal nitiere kod unlimited. Mano kaka nene tambe kaka nene. Ingeni king'iyo chik ma wantiere godo article 203
mawacho kaka pesa omenda michoko mar usuru kuom jopiny itiyo godo. Chikno wacho ni at least 15% of the revenue raised nationally. Manyiso ni ng'ama raise donge en sirikal maduong'. Kose raise at least 15%. Sani budget mowuoye en 3.6. In fact no medre odhi 3.7 gimoro, dhi 9. King'iyo mano tingi pesa mano dhi e counties. Counties oyudo pesa di. Oyudo bilion 400. Aparo ni mokadho milion 400 matin. Lakini kidhiye shareable revenue giyudo milion 370. Koro gane milion 370 no gi budget mawaketo ma 3.6 trillion mokwongo mane gitiyo go ka gipogo pesa ni. Mondo ing'iyane ka pesa madong' e sirikal maduong' gi madhi e counties romre. Mar ariyo, devolved functions, gimoro kaka wach mar thieth, en 90% devolved. Manyiso ni functions odhine mar counties. To pesa be oluwo marom kamano adier. Nikech sirikal maduong' odong' gi referral hospitals. Wan gadi. Wan gi referral hospitals 4. Wantiere gi Madare, wantiere gi Moi Teaching, wan gi Kenyatta, wan gi Jomo Kenyatta mancho chakne. Koro king'iyo magi, pesa dimo nikech sirikal maduong' odong' gi policy. Mano en mana achiel. Mar ariyo en agriculture. Agriculture be devolved. Koro kata mine no wacho mar disaster management ni. En mana ni counties odhi to pangre to loso budget mar disaster management no. Lakini king'iyo e allocation magisebet ka gidhiro, kata ming'iyo mar conditional allocation mimiyogi, mimede thieth, mimede gik mopogre, onge mar disaster management. Emomi ineno ka counties yware gi sirikal maduong'. Mar ariyo, onego beni mheshimiwa ng'eni ya counties ko collect pesa yoyote, usuru yoyote modhi e county revenue fund, doke exchequer, doke sirikal maduong' koka gikwayo, giwacho ni pesa makama emwadwa budget. Koro kata pesa madhi e revenue fund no, county okoyiene ilongo ni use at source, nyaka doka sirikal maduong'. Koro king'iyo gigi tiyudo ka budget mabire counties, county yudo pesa diriyo. Nitie shareable revenue magipogo gi sirikal maduong', then nitie conditional allocation masani longo ni county government grants law. Koro yudo kamae nitiere conditional allocation to nitie grants. To pesa no biro ga kae ni earmarked gimora mora motimo, obed building headquarters, obed medical leasing equipments, obed mar hospitals, gimora mora motimo iyudo ko bedo earmarked. Emomineno king'iyo county allocation ilongo ni KARA, County Allocation and Revenue Act, tiyudo ka pesa no nitie kako pogi. Makidhi e Senate kagisekadho chikno to nitiere gimilongo ni cash disbursement schedule. Manyisi ni mae kaka pesa timang'o opogne county ma pesa dhi dwe ka dwe. Koro king'iyo mano tinyalo luwo adieri pesa madhir county nitiyo go nang'o. Koro mane momineno kwa wacho ni county nyaka mi pesa, en ni pesa go inyalo trace kata kwa wacho ga pile ni corruption be nodhi e counties, lakini inya yudo omenda temo timang'owa modhi e county. Gimachielo kanyo bende en ni disaster gi wang'iyo ga magnitude mag disaster. Wang'iyo pek mar disaster. Nitiere e omenda ma county governments nigo ni ma disaster management. Magi mag disasters kata masirni matindo. Masamoro kamane jomoko kunye e kuoyo, yudo ka samoro kata kunye maram, gik makamago maramo losienyore matindo tindo kata masirni matindo, lakini e magnitude maromo kama dwaro ga ni nyaka wabed gi national response. Mai momi ineno ka ker wuon ne wuok, to mai momi ineno ko chagore ka ker I believe ni mano delegate duty no ne jalopne. Ma jalopne ochuogo committee mobedo godo diro kanyo asewacho mokalo notingo international donors, international partners, tinde waluongo gi ni partners ok donors. Kanyo ne otingo county government, otingo stakeholders mopogore opogore, nikech ing'iyo magnitude mar gini. Samoro kata mana siling milion 300 mancha ne dado yudo. Eno wuon ni ko wacho ni gisetiyo godo ma bende samoro ochalo mana pi ochalo mana pi na motuom gagwata kaluwore gi magnitude kaluwore gi pek man tiere ni. Kora paro ni gimonego beni timore mai momiyo ka warning makama no biro to ni ng'iyo ni to
e budgeting emanomiyo national government ni wuok kuom 10 billion ne ok giwuok kuom billion 10 nekech en billion 10 to ne gitimo mapping ma ging'iyo ni kaluwore gi kwan joma ibidar ma samoro jomoko biro dwaro chiemo, jomoko biro dwaro ongede ma ginindo godo, ji biro dwaro gik mopogore opogore, nitiere chope ma nyaka kuny kuonde ma jogo dage mondo gine ginyalo losore nang'o, nitiere yedhe nikech koro ngima dhano orochore. Ma en gima pek ma county government kata amigi mana billion 1 to ok ginyal nikech number 1 gionge capacity mar kedo gi midhiro machalo kama nikech mae en gima kata migao mar obila nyaka donje. Mae momiyo ni neno ka koro jatend piny okelie nyaka jolweny KDF pacho ka nikech nderni machalo koro mane omukore northeastern ka samoro Kenha ok nyal loso gi eyo mapiyo to jolweny komedore gi migao mar NYS gin gi capacity mar samoro neno nitere kaka inyalo kong gi e yo mapiyo mondo mi dhano bed ka tiyo kodgi kata ka pod ok olosgi e yo mowinjore kata e yo ma long term. Koro ing'iyo gimiluongo ni emergency response. Mae king'iyo county magwa samoro gionge gi capacity mar timo gik makamagi. Mak mana no omenda modhinegi bende nyaka wapenjgi to gitiyo go nade mana kaka ipenjo bende national government. Ayudo ote mopogore opogore abosomo mana matin nono kata waboduok e wach mar committee mani nitiere kendo romo Bomas Ligi romo kuom ndalo 90 mabende omwonya omenda maber mar jo Kenya wabomulo kokalo yor SMS. Aneno ote mowuok kuom Mary kowuok Kano. Mary kowuok Kano wachona kacha ni koni oula negogi to dak gine kony ma sirikal golo mano en Kano gwenge wa mag Kaluo. Kaito ote machielo bende wachona kacha ni ana oro ote kowuok Homa Bay Ramogi TV Homa Bay taneno ka Excellency Mheshimiwa Gladys Wanga oseketo mikakati mowinjore ne jo wa mano mchoraji Isaac dahero mondo mionyiswa ni to gin mikakati mage mamoro seneno kata madhi nyime e county no. Kato tema chelo bende wachonwa ka anito ang'o momiyo jotend ODM loso mana kayuagore e zone magi nenore ni jo UDA odiyogi koso ang'o matimore gi luor mbiyo goyogi kosa ngatimore mano en ote mowuok kuom Elda Muga ang' nawegi kanyo abrosomo otego bang'e matin. Kane pok wadhi e Roslyn ne wang'eyo kacha report mane ogol ne wapenjo kacha ni bende no serve purpose bende no timo tich mane dwani mondo mi committee no tie yo makare ni mulonwa kacha ni report ni en kagimo ka BBI to loke mana gi weche mopogore opogore ne wawinjore ni bomula deka aria dek kaito wami governor monge portfolio okang mondo mi ogo ewi wach ni matin. Ing'eni Ruth king'iyo ni neno kachiel kuom gik magi propose giwacho ni mondo ket office mar Prime Minister. To Prime Minister ni en ng'ama bro bedo nominated gi National Assembly to bedo appointed gi migosi William Ruto kata ng'ama ntiere loch. Ting'eni mane gima ne ntiere BBI be nowacho maber ni kod ji osedhi e yiero to chama mani gi ji mang'eny e bunge bro yiero Prime Minister. Kose yiero to obedo appointed officially gi president manitiere. Koro ineno ka machacha ne nie BBI mani wacho ni en mongrel en hybrid ok dware ineno kochako duogo koni. Mar ariyo ineno ka gi propose office of leader of official opposition magidogo wacho no bedi nyaka gi deputy sadi ariyo. Kori penjri ni apile wasebet ko wacho ni governance ma wantiere godo en pure presidential system. Emomi ineno ka wan gi minority and majority. Manyiso ni ineno ka minority ni emachal kaka opposition in the house. Koro kikelo leader of official opposition idhi run gineni nade nikech kaka leader mar majority ene machal kaka official leader of government business e chik machon. Koro ichaki duoke nikech koro dwaro address issues mag kaka okwinjru yiero nikech senjo kaka migosi William Ruto wacho ni nyaka wangi kaka wa address gimiluongo ni winner take it all. Ting'eni mane gima ne jo Kenya gone kura. Koro miyo ka uneno ka ok en gima jo Kenya dwaro to duoke mana ne jo Kenya kendo mondo timang'o okete lwetgi. Sani neno ka kendo gichako gikelo wach mar consideration mar petition mar president. Ni nene BBI no wacho ni 14 days tin gidwaro 21 days. Report ni bo wacho ni wawuoge 14 making'iyo chik article 140 to wuoye maber ni petition nyaka bed dispense with 14 days. Koro gigole 14 giwacho ni koro gidware 21.
gichako gidhi e chapter 15 commissions and independent offices. Ineno ka gisechako duogo composition mar SRC gi independent offices. Gino dong'ne nitiere BBI. Koro ineno ka gik magiwachogi ineno kochako dokago e BBI. Aya IBC be gituoni koro selection panel owuoge ji 7 odhi omede tu ji 9. Ineno ka kendo gichako giduoge wach mar counties gi wards. E BBI ne wawuoye 70 new constituencies. Koro 70 noto giwerego. Gidogo wacho ni constituencies odong 290, counties odong 47, lakini wadhi wameda ng'o wards. Koro ting'eni mae gima jokenya osebet ka penjo kata punguza mzigo kata ponda amechoka. Ni one over represented. Nikech already county assemblies wan gi wards 1450. Aya, kendo kiduogo koni in gi 290 constituencies. Kendo in gi 67 koni ilongo 47 e Senate. Ngeni mano pok iketo nominated. National Assembly ibe intiere ka gi 290 pok iketo nominated. Kendo idhi e governors. Kendo idhi e deputy ilongo nango speakers. King'iyo tiyudo ka one top heavy. Nikech yudo ka the state officers ema chamo omenda maluka. Nikech chal ka gima wachoko pesa ne chulo salary. Nikech koro the elected leaders do bedo nikech an dine gima na expect ka jogi no ero jo Kenya dine giwacho ni constituencies gi waduok to 210. Nikech sani wan gi counties. Mondo koro counties otim oversight county kucho constituency kucho. Koro wabed gi constituencies ka 290. Then Senate be wariten manitiere cha. Mondo koro wanen kech wan gi bicameral house. Kocha representation koni representation county assembly represent. Ni mondo ja Kenya be diye godo marusuru chote mama ofuongre. Lakini ka un pod unong'iyo ni mondo umedru kar mondo ing'i japiny cha ni to hinyre marom nade. Tiyudo ka josiasa pile wachoga niya gikosana ga mane gimok giwinjre. Lakini gima giwinjre margi to giweyo dhok achiel. Adwa ni mondo mi governor maonge portfolio wach mar report ni kata kama na yudo otimo wuok kuom Odhiambo Kauma. Owacho kacha ni oyawre uru ka Nyawila iro kama na inya kuom bedo kod wacho ni twak ber kendo en bendo dhi mbele gi neno Kaka Wanene. En owacho ni wach mutwe ahinya en wach mar Pioula masani koro muomo wede ni kendo anyuola ne e gwenge mag Kano. En gima mako dhok ni higni 60 kata higni 10 gi wiye tok 10 counties bedo migepe mag geng'o weche matuch apoya onge gi misingi motegno mar kedo kod oula. Bedo malit ka higa wasiko ka waywago wach achiel nikech onge mar ikruok motegno e weche mag geng'o oula mamuomo. Ka ok wachopo kata kuom sirikal mamalo nitiere yore matindo ma jotend county, jotend constituency, jo ward nyalo timo chon kapok koth ochako chue. Yaw wang'a yore, kunyo kude ma ikane pi, gero lalo kendo chiwo ler ne oganda kaka onego gitim ka pi oula jimbore kaka ojimbore ni. Owacho ni higni 10 nyaka ne weche mag 10 counties donje. Nyaka sani nyaka ne wayud independence. Ero kama na enya. Mano nen mana feedback mar Odhiambo Kauma waduoko ero kamano makende. Adugo iri kotende kod twak mane wantiere mar National Dialogue Committee. Roslyn wacho ni gini to ntiere kako ko serve purpose ne ahinya nikech weche mag gidhi to giloko matin gibet ndalo 90. Ibro nyiswa ni ndalo 90 ni piny owacho kata pesa oganda jo Kenya magichamo en pesa di. Ini neno ni gi serve purpose peso. Miya gi 50. Mokugo kapok adonjo kanyo je aparni ni kawuono en iga chiele wangi. Iga mokalo tarik makamae ne wan kodi ka kod Roslyn to gi Waziri Edwin. Kora paro ne mae gima ne VOJ yoneno ni ok odwa interfere gi mpagirio madonjo bang' iga ka iga. No can realize exactly wania ne wantiere kaka wan waziri maonge. Kabiro ewi wachne taparo ni gin gik mane wasewuoye e ndalo mokalo chien kae kendo ka VOJ no bet kae no penjo moro bende pod adok mai penjo gi
ka wan gi senior jeka nyarawila chieng no aparo ni entiere pinje mag Ukraine kocha to yuje ncho penjo kae ni to diponi twak madhi nyime Bomas cha bende dhi nyuolo gimoro koso en mana ketho sa to ne waduoko ka koras ka wan gi senior J ni en ketho sa koro kawuono duoko duogo ni en ketho sa jo piny bende neno ni samoro okwago ambaka kaka wanene kae kayiem nono ang'o ma mai timore ntiere bende gima ne wawacho kae chien mokalo kanyo ni king'iyo gima nyocha ne timore Bomas Roslyn en ni ne wawacho kae ni twag manencha timore Bomas gimoro amora no osetieki kind William Ruto gi Raila Odinga sama ne William Ruto gi Raila Odinga noromo ka otelnegi gi mane jatend piny ma Nigeria Olusegun Obasanjo Mombasa kacha mano bende kaka chal sama ne migosi Raila Odinga noromo gi Uhuru ma gibedie piny mane nyuolo BBI koro modong manyocha ne timore Bomas manyocha jotelo giromo gi magi to nyocha ne mana lango ot weche adek kata weche ariyo ma jogi no osewinjore en ang'o en kaka ne piny Kenya nyalo dhi nyime modong gi to nyocha ne gina modong gi koro ng'ato biro go doa ng'ato biro go wuoyo ng'ato biro gi moro mora ng'ato dhi manyo mbogret ya oret ya wach kele magi kaka ncha nitimo lakini gima ncha ni loso kai to ncha no selosi mae ema miyo jopiny chak penjore ni to dipo nono no tugu kodwa jopiny nyalo bedo no tugu kodo to bende nyalo bedo ni ok otugu kodgi nikech king'iyo jok mane ni e twag cha king'iyo jotelo mane ntiere kata jok mane akia kata director maro nyalo yudo no picha cha kendo jok mane ni e twag cha king'iyo gi ineno pichni gibiro bende ineno kineno ng'amo denyo kanyo onge ng'amo denyo bas koro ne gi maber king'iyo jogo mantie mano Kimani Chungwa mano Hassan Omar mano Pio Wandai Sisili Mbarire ni kanyo mano governor king'iyo Kalonzo Musyoka ni kanyo bas kata kitbet ineno jomo yiem to mar ariyo ineno kanyo ondiegi gi Sibuor ka okelnegi kes mar nyadiel nyimgi diel ywaki e nyimgi magi joma ni neno ka koro giduto te diel mit negi makoro giwinjo mana kaka inyalo pog diendne kanyo diel ne ok nyal yudi ratiro koro ng'at mancho wuondo jopiny ni samoro nyalo yudo ratiche e do mondiegi gi Sibuor ema yalie mano gima no nyalo yudo onge koro we biye weche ariyo man kae Nyarawilo osewacho ni gini chal gi BBI tadwa yie kode nonro mare nikech oselidhie makare onge pogruok e gine gi kaka BBI ne chalo mai mi kizungu luongo ni copy and pasting kana somo report cha nikech na yude gi nyoro godhiambo tang'iyo to gik mido kanyo gina literature mang'eny gik mondiki mang'eny kia ng'at mane kizungu mang'eny ng'at mane obiro kunde go to gitimo ndi ng'ama no obiro mano apia mai gima ne ng'ani owacho mago ok gik mancha jo Kenya dwaro Ruth nyaka wakungo penjere ni to ang'o manyocho miyo ere kaka nwachopo Bomas nikech king'iyo kidwaro nwang'o answer ting'iyo ni answer ni beduoko penjo manyocho penji ere kaka jo Kenya nyocho yudore Bomas jo Kenya nyocho yudore Bomas bang' yiero mokalo bedo gi chochni pachoka ma dhano nyocha nodhi yie ndara koro ndara ni manyocha jo Kenya nodhi othung'ie William kati wacho ni moko kuom jo Kenya nodhi othung'e mandalo moko na wacho kata ni ne gidhi gimake gi kamarach koro mondo mi nyocha gigol lwetgi kama ncha gimako ne giwinjore mondo mi ji odhi otim ang'o odhi olos Bomas ma mondo mi dhano ne dhi los Bomas ntiere joma ncha no wito ngima gi pachoka nikech ok wanyal kawo gigi ka gik mayom yom ntiere jok manyocho bila norodhe boma ma Kisumu modwa nego moko bende ne ginego ma ka en adier kech wang'eni magi gin dhano manyocha no ika dhano manogo kata mane boma ma Nairobi ka eka koro jotelo gi noneno ni remo oseolore ahinya we kare koro voice of reason ochalie gima bedo koro ichaki penjori ni to e report manyo obiro ni bende nyocho romore gi remb jo Kenya manyocha ne jo Kenya oolo piny nyaka nyocha jo Kenya tho eka mondo mi wabed gi office mar prime minister jo Kenya nyaka nyocho bila go kendo tur kamache ka nyaka ne wabed gi office mar opposition leader mano to dhi konyo japiny gang'o
Magi e gik ma wang'iyo ka. Kaito kitiko range kamano, tibiro e weche ariyo. Nitiere gima ne josiasa oyudo ming'iyo the political angle mare, gi gima no onego bed ni jopiny yudo, kaito ing'iyo wach mar adek ma obiro gi political impact ne party ariyo gi te. Report makama. Koro kichako gi gima no onego bed ni jo Kenya biro yudo, kata mang'iyo stability ma mbele, to gima nyok gigringo gi wuoye ka mokwongo en wach mar IEBC. Sama nyocha jo Kenya dhi endara, okapani jo Kenya ne ncha ne dhi endara nikech wach mar IEBC. Mana ni mondo ji kik dogi endara kendo, nyaka ne wabed gi lokruok mar eka IEBC ka. To king'iyo lokruok gi to gin gik ma wawacho ni cosmetic. Miwacho ka IEBC ka. Onge report mosendik pacho ka manyalo reform IEBC mapogore gi report mane Johan Kriegler notimo pacho ka. Kata mana BBI ncha ne ok nyal timo gigi. Moko kuom pach Johan Kriegler noketie katiba masani. Mak mana ni keto gigi e tim. Nikech chik wacho ni ok onego bed ni iloko commissioners mag IEBC matin ne higa achiel to ji dhi e yiero. Donge nyocha ne watimo kamano e higa ariyo. Ne watimo kamano e higa mokalo. Kendo sani sa ema medo dhi. Koro gigi itimo gi kaka gibeyo ne josiasa. Japiny onge gini. Onge japiny manyocha ne odhi otho mondo mi tim lokruok ka IEBC. Kichaki bire gimachielo manyo giwinjore, nikech giwacho kanyo ni electoral, gima giwacho kanyo ni ne gi recommend wach machielo kanyo e wi IEBC, e wi commissioners, e panel madhi yiero commissioners ni koro mede wa 7 nyaka 9. To wase bende ng'eyo ga ni problem samoro kata mana jaware ma bima tel ka IEBC ka to as long as ni wan gi gimiluongo ni political interference, ochalo agulu mar tedo mitedi ne josiasa, to giduto ok girit mondo toknegi. Gidwaro mondo mi gisol lwetgi, ginyum lwetgi ei agulu cha. Ei tao ka jatoko podoko toko. So as long as ni josiasa gi pod temo interference, machalo kamae, koa both sides, podi kata gitim mana gigi tema gikel reforms magiwacho ka IEBC gi, to pod problem ma waneno gi pod marabiro bedo. Wach machielo mane giwuoye en cost of living. Mama bende chuny wach manyocha jopiny dwaro. Nitiere recommendations mane mancha ne duond buch ODM kata kweth mar Azimio ne ochiwo. Machiel kuom gi ne gidwaro ni mondo mi VAT ma piny owacho kata ushuru ma piny owacho kaw kuom modi pacho kae duok piny koa tamala 16 nyaka tamala 8 kama nyocha ne gintiere. Mae ne piny owacho ni mano is a no-go zone, kanyo ok nyal mul. Making'iyo e report manyocha ni gichiwo e wiye, mana gisomo ne jofwambo, nyocha giwacho ni kanyo giduoko ne jodito ariyo ka mondo dhi olalre. Tiende ni mamulo jopiny no ne ok gidich godo mapiyo. Gimachielo ma bende ne wuok kanyo en ni Azimio nyocha ne temo loso kuom ushuru ma iwacho ni housing levy. Mar gero ute ma bende ji samoro ok ong'eyo kata kuma ute gi nitiere. Magi ne giwacho ni ok nyal mul. To magi gin gik ma kane ng'iyo to ne nitiere kaka no otenore gi pek mar ngima pacho ka. Koro wach mar pek ngima, nikech sama dhano nowuok e ndara korwako sufria e wigi gi gik mamoko. Achiel kuom gik manyocha miyo ji ne wuok piny ne en wach mar pek ngimani. Mano no odhi oten gi kidi, koro josiasa okwongo tieko mek gi monde. Nikech nitiere wach magiwuoye weche mag entrenching mag funds. Funds magiwuoye gi kaka inyalo ket weche mag CDF e katiba. Kaka inyalo ket weche mag CDF e katiba. Penji ni japiny manye modich gi ng'eyo ni wach CDF ne nie katiba koso onge katiba. En gima odwa ng'eyo ni CDF nitiere, odwa ng'iyo ni mjumbe chiwo services monego bed no chiwo. King'iyo gima ne giwuok godo mane giwacho ni koro elipodni nitie kama ne giwacho ni girecommend ministry mar petroleum mondo mi giduoko petroleum levy, road maintenance levy cha koa tamalo. King'iyo kaka giduoke levy by 5 and 3% liter respectively, shillings. Mama ni biro kain gimoro siling 8. To siling 8 ni sama imedo ushuru gata mala 16, to siling 8 ni chalo mana tugo. No nego beni giduoke bende gi percentage ma giduoke godo ne. To gimachielo michaki yudo kanyo, kichaki biro e bath report no mane ogiringo godo awiye en weche mag multi party, safeguarding
luasi mar siasa manyocha ne jo Azimio wacho ni gineno ka duond bura mar ka Kenya Kwanza odwa chalo gik ma nyo biro ka gima gilombo wajumbe gi gik makachalo mag wang'eyo ywaruok mantiere ka UDA ka Jubilee kocha ne gitemo mondo ng'igi kaka ginyalo secure gigi to king'iyo lipod ni in terms of stability monyalo biro kelo ne piny Kenya ka to dok mana kama ncha wantiere cha mogik weche mag political impact ni ng'iyo nyoro ka jatend jalopo ga imara Azimio Martha Karua nyose chiwo pache mowacho ni gimora mora ma ok mul jopiny elipod ni ok obiye godo Eugene Wamalwa bende ni loso kamacha okapar ni Wamalwa gi Martha loso kamano nekech gihero jopiny to giloso kamano nekech samoro gineno ka margi nyalo betie ma ongie gini nekech ing'iyo lipod ni wacho ni opposition leader official opposition leader dhi bedo gi jolopne adi ariyo kapo nono ni jakome ma bed official opposition leader sani samo weni to mano tiende ni achiel kuom jogo moteni ji ariyo moteni machiegni kode ma either en Kalonzo Musyoka kata Martha Karua ji ariyo go onego bedni yudo lemoni to bende ok gin lemoni ariyo kenekech ko kawo jalopne omi Kalonzo Musyoka to jo Western makacha ntiere Eugene Wamalwa kacha bende wantiere go Paranya biro ng'iyo ni bende lemo gi ko biro koni te to gin gidong nono koro gima Wamalwa gi Karua temo wacho ka gin bende gitimo mana go campaign margi nikech ng'eni siasa ka ok iwuoyo to ng'ama pari yonge to bende sama gima kama biro wacho official opposition leader structure marwa mar katiba okoyie nikech ipenjori ni to leader mar minority e parliament eno dhi dong kanye sama wabedo gi official opposition leader mondo mi watim gigi tine nyaka wadog wadhua yieng mise mar katiba mamagi samoro nyalo manyo kaka wanyalo dok kendo e referendum achiel kuom gik manomiyo BBI kume no mokerot kanyalo paro ni en bedo ni gik makamagi ne ochaki to ntiere pend chik manonego bedni mulo katiba mane jogi odhi oyiengo mani neno ka BBI no dhi omulo yo moko winjore koro mani ikelo e pach jopiny manyocha no dhi obed momas kacha dhano nyocha no dhi mathoth kendo dhano no biro to maka kato ndika but king'iyo recommendations to kine ka paro go ntie mokao miketi tich kata chiel koro jo siasa masani iwinjo ka nigi pogruok e paro gi ng'at ka ng'ato ng'iyo to ere gimo yudie gini to ere kama dhi chung'ie 2027 ponono gini odhi kaka entiere ni nekech gini ochuogo lemadi gini ochuogo lemo mantiere mar prime minister cha mabende ne ntiere BBI cha tiende ni William Ruto ne timo ni nekech wacho ni Musalia Mudavadi ni ne komene ji mang'eny osewacho ni onge katiba ambe minago ka imba ng'weny ni mari moro matin bathe ka ing'eni begi gima okonyis jopiny niya kata report niya wacho ni mondo senators o serve 7 years koro ipenjri niya ineno ka wan wang'iyo mana kaka watimo ang'o wamedo kombe ka adieri jo siasa gi ohero jo Kenya adieri ing'eni chikwa mane wagolo mokwongo cha nok rach nikech chikwa cha ne en parliamentary system chikwa cha ne ni nyaka gi wajumbe mane dhi mabed ministers omiyo ka adieri ne ging'iyo pek mar ngima mar jopiny to dine giwacho niya kara ka koro wawacho ni wadwaro interfere gi structure mar governance ni to kara waduoge parliamentary system mondo mi cabinet secretaries obed wajumbe moyier nikech kata sani ne koro wakao cabinet secretaries gin jooko ni kendo gimbe koro gibiro ni gichunge bunge ni giduoko weche kadi ne en mujumbe moyier tipenji niya kane en mujumbe kaka koro wachi ni mujumbe na senior council tiende Amolo tipenji niya ni rarieda kachacha aora machar cha ang'o momiyo osebet ka mukre pile ting'eni ne waziri mar pi kata mar pi koro iduoko niya nyaka bed ni ing'eyo gima timre kanyo mok ni wacho nikech ng'ato mi documents sama oluongi e bunge midhi mar ariyo sama iduoko penjono ing'eni jok mano yieri ng'i koro miyo kiduoko marach to gimbe ginge kaka gikani mondo chieng' majidhi e kura tiyori dala sani cabinet secretaries gin appointees mag sirikal maduong' manyiso ni komi tijno in ng'ama iduoko ga en
jatendi manyisi ni mana chieng' mikosana gi wajumbe tikosana gi jatendi maduong' chabeka ikinyalo duoki mondi gine koro ing'eni kae iluongo ni nitiere duplication of roles nikech nitiere wajumbe moyier ma chairpersons machal ka gima gin waziri e bunge then wan gi kendo waziri oko mabe chamo pes sirikal oko then kendo koro wan sani kendo wadwa keto leader of opposition be oko gi deputy as ariyo then wachako keto office ma prime minister then kendo wachako keto office mar prime cabinet secretaries manyiso ni wan wadhiga mambele gi yiero gi medo positions makata dino wacho ni kama koro chopeni wane nikech nitie ndalo mane nitie proposed amendment e parliament mabe nobedo sponsored gi Gladys Boshole masani deputy National Assembly speaker mane wacho ni kawadok mawang'iyo kawaduoko parliamentary system ni wadhi save sirikal bilion 55 manyiso ni pesa michulo waziri oko ticha kichulo jok manie parliament cha dibedo pesa achiel nikech ing'eni ka in waziri to manyiso mana ni allowances emidhi medi ewi pesa michuli kaka mujumbe koro an mane gima nang'iyo ni magi gik mane jogi dino ng'iyo mar ariyo William Ruto nowacho nyaka gi joge ichung'wa gi ni masani obete komiti no mowacho ni BBI en fraud maduong' kuom jo Kenya ma en gima constitution null and void doho wuon owacho ji manitiere madhiro BBI gin jok madwaro kombe mokoero jo Kenya mamanyo kombe koro nyoro to niwinjo kowacho mabe ni oyie gi ripodni manyiso ni en jok manodhire ndalo cha jo handshake emomiyo ne nokodware nikech noonge iye kanyo koso nodwa ni en wuon mondo motim ang'owa odhire king'iyo ng'eny gik magi propose onge kaka ginyalo bire bunge onge kaka gibiro dhi parliamentary system nyaka duoknegi mana jo piny mar ariyo IBC monego beni konyo gi duoke ne jo piny onge manyiso ni gini ne en gimi manejwa nikech sama gidwa duogo magilos IBC no mwachak process mar amendment no wabro chopo ka igni abicho ruo koro mane na pesa wa mancho cham gi budget mar 150 bilion ochama chamo dhi kamano daka achiel kende adwa neno the other side mar siasa egini wase wachoga pile ni okene dwa chazi miyo mondo ngima mar piny odog piny nikech kodok piny to gimi bitigo e siasa 2027 onge taparo ni joazimio nogo kwano mariek kae samoro kaya pani gichalo gima giwinje advice nikech neno kaka giweyo mondo anguro chielre gi moye gima giweyo mondo anguro chielre gi moye kae en ni gineno kama koro gibiro dhi nyisi jopiny ni ineno gima timore ineno ka wane wadwa ni mondo duok pek mar gima piny to jogie modagi nikech sani neno mana kaka Rosalie ne wache waneno gima ne timore ka Barnet ka nyaka CS Murkomen igone koko e gwengi chir nyocha ne jopiny ogone koko pek mar gima ne gidore nikech ndadu gi mayino gi sirimo mathoth ma piny owacho ne nigod gi weche mag ushuru mineno gimedo piny maru kazi miyo konyogi nikech wacho ni jawasiki kineno ka timo makosa kinene konimo to med sike onimo imedo sike kata iwe onimo komachielo Kenya Kwanza bende chalo gima ne okunyo bugo moro ne Azimio samine no gimiyo gi position mar official opposition leader gin bende gibiro wuok ka giwacho ni number 1 giseyie ni kare telo wane mane watima ng'o giseyie ni Azimio nje wacho ni ok recognize president kiseyie bedo opposition leader tiende ni ntiere government ma iopose mar ariyo national government kata Kenya Kwanza government bende dhidok ne jopiny dong'une ka jogi ncha dwaro mana lemo jogi no dich mana kaka inyalo lemo waseng'wenyo negi margi koro ka gidog gilin koro gin jok moko dich gi interest mar jopiny koro mane siasa en twak monego beni keto japiny paro matut en twak monego beni gike kaka wanene ka in kachiel kod ana ma bende thoth ne wayudore weche gi koko ula
kok det bonyo ka ok ngima modhi matek kok nengo moko gik makamago ma en twak monego beni kaka japiny waparo matut ka yiero manyien pok ochopo gi kanyo no ingen wasebet kwa nyiso ga japiny ni vote wisely lakini sama ng'ato dhi go kura cha to wiye wilo acha ni ingen owadwa machung ingen ni majadhowa machung tingeni sama donjo kacha cha to onge bokiai koro mane gima jago kuro nego beni ng'iyo ni to ng'ami ketono ben ng'amonge maendeleo to ben ng'ama bro timo nu singo mano miyo nikech pile wasebet kwa nyiso ji kanisa medhi go kura cha ket tenge ni en watni ket tenge ni no mi pesa di en jagwengu mondo ing'e ni to en ng'ama bro loko ngimani koso to mane gima ok timre momiyo ka seyiero ng'ato ok onego iduog mondo iywagi ni okoti nikech mane ng'at mane yiero koro nyaka ing'e ni ng'ama yiero en ng'ama nyalo ko ngimani kose en ng'ama olo kodi kama wantiere ni sani kembe mang'eny nogolo ote mag profit warning mabende kelo luoro ni moro ji mang'eny mokalo nyalo wito tijegi mabende sani koro FKE bende ne wacho kacha ni nyalo miyo families mang'eny dhi yudo hinyruok matamre gi nono kanyalo mana mulo matin moko kuom kembe mano ogolo profit warnings gi notingo kacha WPP Scan Group otingo kacha Kind General aneno kinyero nyowila okang'eyo ni ng'e wach mane otingo kacha Crown Paints Kenya otingo kacha Kenya Airways mano en kambi ndeke mapacho ka otingo Unga Group gibende gigolo ote mar profit warning kachiel kod kembe mamoko mamoro okadhi somo nogolo en chandruok kata en kama keto ganda jo Kenya kama tek mokalo kembe gi duto te ondiko ji joma gindiko gin gi families tegemea jogi ngima oridore weyo ji kama chal nade Governor in mang'na chak kodi wach aparo ni ma en a reflection kata ing'eyo ni kidwa wuok e ot gokinyi to iranguri e kiyo ineno ka bende tachini obetiyo makare ting'iyo ka bende samoro angol chime irwakono chalo nade my reflection koro my kaka piny Kenya chalo kuom sama wawuoyeni nikech kata kancha FKE pod ok ochiwo siem machalo kamae e juma mokalo cha ne waneno ka kembe moko nyaka moko mag fwambo ma samoro ok wanyal luongo ka kech gin wedewa gosiepewa to bende giwacho ni nyaka ncha piny owacho chak medo weche mag ushuru pachoka tiende ni ohala gi luore ga gi lwasi mar siasa king'iyo kata mana weche mag ohala gi wang'iyo ga gimiluongo ni political environment stability and predictability atimo moskum tiyo gi kizungu no tiende ni tegno to gi kaka inyalo rango mbele ni to siasa mar piny no obedo motegno machalo nade to weche mag ushuru gi be nyaka bed gik magin stable to kendo ginyalo bedo predictable tiende ni inyalo ng'iyo kama tineno ne piny Kenya kata piny Uganda kuom ranyisi king'iyo kaka gisebedo ka gimedo ushuru magichajo jotheth pachoka nikech ahinya gigi chakore gi mwandu michajo jotheth to bende gi jogo maomo mwandu koya e pinje maoko en ushuru machalo nade samoro amora ma ok inyal dhi e nindo king'eyo ni kiny piny owacho nyalo chiwo gi wach mopogore kendo e weche mag ushuru gi koro kelo gima wawacho ni kihondko gi kibaji e lwasi mar ohala koro gima wawacho ni business unpredictability mar business cha bedo maonge nikech king'iyo kembe moko kuom kembe mineno chiwo warning gi thothgi gintiere kama king'iyo weche mag jo marketing gin gi gimoro miluongo ni product life cycle e product life cycle kanyo mano kaka ohala dongo e wiye malo mogik nitiere gimiluongo ni maturity stage tiende ni gisebedo kembe makoro dongore makoro profit magiloso maka gia kanyo to nyaka gi maintain kanyo kata gibiro e gimiluongo ni decline stage akoro gichako gore piny koro mondo mi gibed ka gidiedo malo kama gintiere kar maturity stage kanyo chuno ni mondo mi kik gigore piny nyaka koro gigol jotije moko mondo dhi nikech omenda mathoth koro dhi e weche mag ushuru ka omenda mathoth dhi e weche mag gik mag import ma samoro githedho godo mwandu gi pachoka king'iyo kuom ranyisi weche mag ka en general kata jok makelo geche pachoka spare parts ma gitiyo godo gi import e pinje koa e pinje mamoko king'iyo kata mana Unga Group gi kembe mamoko ma bende ndiko dhano mathoth pachoka king'iyo ka atamalo mathoth nikech sama iyudo ka koro employer
kata kambi ni ntire oshuru mo ochiwo king'iyo wach mag housing levy ka ing'ade to jatich bende ing'ado. King'iyo weche mag NHF mag social health ka insurance funds go ido king'ade to joka bende ing'ado. King'iyo weche mag VAT mancha ni no dhi malo ka. Koro iyudo ka omenda manyocha giloso ok gilosi to mondo mi gibedi ka ok giloro nyaka koro jomoko dhi dala. To samineno ka kembe gi mathoth kech FKI ne wacho ni up to atamalo 40 mag jok mondik pacho ka nyalo biro dhi dala. Mai nyisi ni sama ng'ata achiel odhi dala Ruth to ng'ata achiel kaka koro intiere kaini kata koro kaka wantiere ni kamondiki e tich ing'e ni in gi nyithindo ema depend kuomi ma kidoko dhiambo to nego bedi ntiere kaka iduogo gi mogo. Ntiere jok ma dhano mathoth moluoro ng'ata achiel matiyo e dala achiel kata e yot achiel. Nitiere nyithinya meru, nitiere mama usa moro dala ibiro dwaro ni mondo imany ne chumbi moro matin, nitiere nyithindo bende madhi sikul. Koro ka jogi oweyo tich moriemb gi odhi odok dala to tiende ni komachielo economy mar Kenya medo mana nimo, medo mana sikore ka dhi piny. Koro paro ni e warning makama ok en gima onego bed ni sirkal pod dong'ie ka nyieno kendo kong'iengo lake oko. Mae en gima onego bed ni chalo liel. En gima pek monego bed ni ne gibiro onego bed ni koro ing'iyo to ere kaka gik momiyo gigi odhi malo nikech warning gi siem gi gin gik modhi malo ahinya e thuolo mar higa achiel ma sirkand Kenya Kwanza osebedie tich. Tolo e madam Tamua Roslyn tadwa ni mule mapiyo piyo nikech aneno ka wadongi daka matin to ntiere weche moko mabende adwa ni wagoye mbaka ma en wach mana kaka Ogweno wache ochal liel nikech ji mang'eny dhi hinyore en line ma ji dhi hinyore mathoth mokalo. An ang'iye kendo mopogre. Mokwongo ang'iye ni trade organizations ma Kenya aparo notho. Nikech gima kama katimre no onego bed ni waneno organizations kaka Kotu, Nat Geni mochung' ne joma tiyo mondo bed ka wacho wechegi nikech kata sani ni neno chik manobiro manyien mar social health insurance mancho chak manyien ineno kiwacho maber ni kochako tiyo be jok matiyo ibe bed king'ado 2.7% ushuru miketo. Koro yudo ka sani wachulo housing levy mar NHIF ni bero koro medi, NSSF be no medi. Koro yudo ka kamora mora in mana ng'ama timang'o atiyo ne sirikal ne tichoro usuru. Mar ariyo onge economy manyalo dongo ka onge pesa manitiere ma iluongo ni money in circulation. Ndalo mane sirikand Uhuru ne ntiere gima ne World Bank ohero gagolo mani luongo ni ease of doing business. Mamiyo kata jok madwa biro keto mwandu gi e Kenya ka ng'iyo to neno to wacho ni Kenya ka en kama wanyalo dhi timo ang'owa biashara. Sani ka koro ing'iyo mano iyudo ka biashara mang'eny dhi Tanzania, biashara mang'eny dhi Uganda. Nyoche neno ka port mar Arusha sani okaw kuom port ma Mombasa. Manyiso ni biashara mang'eny dhi Tanzania kata Uganda mago ne biashara matima ng'owa mabiro Kenya. Kani neno chieng' ngeso chieng' mane jo East African Community ne rwako Republic of Somalia mondo bed piny mar aboro modonje East African block. To ni winjo ka Museveni no wacho gimoro ma kadieri wan jok ma winjo to nonego wawinji no wacho ni kama wantiere wan gi mwandu mang'eny kabisa to walokre jokwecho wadwaro handouts wadwaro aid samidhi ming'iyo mondo konyi gi ja okocha onge maendeleo mitimo ang'owa mikelo ne jopinyni. To ni winjo kama Masamia Suluhu beno wacho gino modogo wacho ni wan kaka wariure East Africa ka mwandu ma wantiere godo ka oingo kata pinje matimo ang'owa mabiro mamiyo wakony. Tiyudo ka usuru moketnwa gite oketnwa nikech jok ma oko ka ng'iyo ni Kenya ka gine Africa kae ema gibro yudo ang'owa resruok margi. Nyochi neno ka Migosi William Ruto ncho dhi e parliament mar Europe wuoyo maber mowacho kaka reforms nyaka tim international financial sector. Mowacho ni IMF, World Bank ginigo nyaka bed reform. Wazungu opamone kabisa. Odiochieng' mar ariyo kano wuok ang'o mane gitimo
ne gidhi gombulu mar medo ketonwa usuru kaka jo Afrika. Manyiso ni ne ging'iyo wato gineno ka gocho ni kizungu to berndi. To chaka ne gidala mokwongo e kibiti mang'owa ikwech nikech kata usuru moywago gite. King'iyo outlook gin moketnwa gi wasunge. Ok ni gin mawadwaro. Koro kata sani kineno kichulo gimoro, kikiwe ni chulo ne sirikal ma Kenya. Ichulo ne wazungu moyie timang'owa moyie miyowa pesa. Nyoche neno ka wajumbe wane nyiero kabisa kendo wacho maber ni Kenya oher kabisa kendo jogi oyie miyowa pesa kendo medowa. Mane wabuok ka giwacho ni gimiyowa trilion 2.4. Mi penjiri ni muzungu mi pesa makamano. Onge ga ng'ama mi gimoro. Pesa nono, gimoro amora nono. Pesa nono. Koro kama jo Kenya nitiere ma wantie matekni. Wan nitiere nikech ok en dwarowa. En kaka wadwani mondo wamei wazungu mor. To kadine wakuong wang'ire kendo wasiko kwacho ni wan gi minerals resources ma wanyalo konyre godo. To mwandu walosa ka. Koro gigite duga e policy ma wantiere godo. Nikech gima ne timre mag profit warning onego beni buogo jite. Mondo go wache ni okay kama koro wachopeni to koro wata piny nang'o. To mbakano emok gore. Gima be nyaka ipar ne Ruth en onge nyadhi e lawa kwaya. Lawa kwaya kata sutoro mi manade kaka koro neno usini oromane. To kidhi godo wuoth midhi godo nyombo to kiduogo tido ka jal mane kwa lawa cha obedie chiro to ogone wadgi mbaka ni ya lawa kwaya to be maromo ji. Unaga koro lawa ni oromo ngane. Ose golo dugi oko. Koro kati kwecho ok dibed gi nyadhi e kwecho. Ni wan to adhi maber mak mana ni chalo ng'ama chamo pesa loan. Ni ka oni dhi tim godo wala ti dhi medo godo wendo. Koro kae timor ichamo ngona gi wendo to king'eyo ni kiny wuon loan chanobi. Wacho ni onge nyadhi e lawa kwaya ikawo hola mondo mitim godo hala madongore kodi ti dhi medo wendo. Wacho gidhilo maber ogweno welendo ri kakirendo rino. En Kaka Wanene Ramogi TV. Kachiel kod Ramogi Radio daher mondo mi awinje kowuok komini ino wuoni nene nade nyaka kamwa gikeni. Ineno kwa dhi maber kaka piny kosi neno ni chandruok nitiere. Ponono ni chandruok nitiere kik wiwi ni teko pod nitiere lweti. Kata odoko ni ndalo pod buora to teko to pod nitiere lweti. Nyocha ne wawinjo dwoko mag penj mag klas 8 KCPE mabende e penj mogik mar KCPE ka koro chenro kata yor somo mar KCPE iloro ayanga. E seche mane dwoko gi wuok ne nitiere chochni mopogore ka jomoko ne ywak ni ere kaka moro ng'ato nokotimo penj mar sign language timie results kata dwoko mar sign language. Mano timore nade? Ang'o mane timore ka? Iyudo ka skul achiel kata klas achiel jopuonjre madhi buora kata jopuonjre 20 yudo kwan maromre kata percent maromre e subject. Kuom ranyisi kwan atamalo 75 e somo moro. Nyithindo gi kata ka en rieko achiel magiromre te. Tok mano kende sani koro winjo ka nek mabende en duol mochung' ne weche nono penj pachoka. Nitiere kod romo makende ka ging'iyo yuwa kachiel kod chochni gi. Ok ang'eyo ni kotende kod weche mag duoko mag penj ma KCPE duoko. KCPE mochochni ni. Otek ing'eni chieng' manyocha penj duoko noduogo. Wan kaka jofwambo ne wan kama tek kabisa. Nikech mokwongo sama ne minister mar education Machogu kano ogolo duoko. Mokwongo kod manochiwo mane nyithindo yudo go duoko nokti. Kendo nobudho dakika mang'eny kapo nyaka saa 10 gi dakika moko eko chako tiyo. Mar ariyo sama ne rochni nitie mane pod warito ni to duoko ni dakwa yudi. Nitie nyithindo mane nigi marks gi. To marks ni ne en marks mar adier. Mani yudo ka jopuonje moko ne wacho ni wan koro wadonjo e system mar NEC. Koro wa decide mondo wadonje chiel kuom skunde go ne skul mar Kakamega. Mano dhi makoro wacho ni wan koro kwanyal rito wan koro wadonjo wayudo results. Koro idogi penjri ni ka skul ne nyalo dhi madonje e system mar NEC magol duoko. Kapok duoko go chako bet ang'owa ne nyithindo. Nitie nyithindo mane gochoni manyisi ni an gi 400. Ti penjri ni iyudo kanye to kod monego beni chiwo duoko ni ok tim ang'owa ok ti. Ginyisi ni jopuonjwa ne nigi duoko gi. Koro yudo kamano ne en rochok mano chakre kata kapok results gi otim ang'owa
ochako wuok. Kane results gi ochako wuok, ema koro yudo ka koro weche mane wuok gi ne nitie. Wach mar sign language ni ne notimre Mombasa. Miyudo ka jo Mombasa wacho ni nyithindo go noko bet ne piny ma sign language. To migi results mag sign language. Eldoret ka ne nitiere school ma nyithindo manche nigi index mambele ema no olwar. To nyithindo manche ok tim maber ema no okadho. Koro kata headmaster ma school penjo ni to no bet nadi ng'eni ka en nyathi achiel kata ariyo tinyalo wacho ni nitie kaka no lokore. To mae nyithindo manche tele class emo yuagoro. To manche ni piny ema koro timang'owa oyudo max mamalo. Aya ni neno ka kendo nitiere kama ne duoko biro miyudo ka nyithindo yudo duoko achiel 75 e subject achiel gi te. Nyithindo moingo 20. Moingo 20. Moro bende nitiere miking'iyo grading kiyudo max ma nyathi onego beni yudo A, tiyudo ko yudo A-. To ka en max monego yudo A- to yudo A. Koro yudo gi penjri to grading ni no bedo nade. Koro ng'eny skunde kata kabarak ni neno kowacho ni duoko mane giyudo ok duoko mane gitimang'owa mane gitarajia, manyiso ni duoko ni nitiere kaka notimang'owa norochni. Nitie skul mane wayudo ma nyithindo te noyudo max 400, ma nyathi achiel kende ema noyudo max 391. Korido gi penjri ni to nyithindo gi ne riek machal nade ma nyithindo te oyudo 400 gi wiye. Koro ni yudo ka cases gi king'iyo to gintiere mang'eny. Joro ni neno ka governor owacho ni nek nyaka wuogi mondo nyis ji gima notimre. Nyoro ni neno kata kanisa ni neno Ole Sapit ka nowuok mowacho ni kae nyaka koro jopiny otimang'owa oduok negi. Nyathi moro ne ntiere Thika ka mane ne chiegni kawo ngimane kane duoko mane koro kong'iyo gima kaka notimo penj gi duoko mane nitiere nopogore. To ne ok en nyathi achiel, ng'eny gi be notimre kama Thika e skul makuro. Koro yudo ka king'iyo gigi to yudo ka nitie kaka penj noruchore. Koro gima ne wapenjo niya, ing'eni sirikand ni aparo ni ne pod nitiere gi mbii mar golo penj piyo. Nyithindo osetimo penj nyaka duoko timang'owa chiw. Koro mipenjo niya, sama ne girikni mondo ginon penj mondo giduokni, be ne ging'iyo ni gitimo justice ne nyathi madhi yudo penj cha. Nikech sani nyithindo go kage nyithindo molwar, ing'eni sani koro 844 rumo, manyiso ni mae klas mar 8 manogik. Manyiso ni en mana nuoyo mane iwacho supplementary mar Januari cha. Mabe mano be kok gitimo to ngima mar nyathini be olalalala kamano. Koro yudo ka nitie penjo ma ji penjo mang'eny ni to ne en araka mane. Taparo ni magi monego waket ne jonek, kendo ang'e ni gine chairman mar nek ne Visina Maseno, Julius Nyabundi. Ng'ama tara kabisa, maparo ni en be obro ng'iyo mondo ne ni to ang'o manotimo ang'owa notimre, nikech ma en ketho ngima mar jotim penj. Araka mane nek sani koro wacho ni gichuogo romo makende kata bura makende mar neno ni chandruok nitiere kanyo, tere kaka ginyalo address chandruoge manobede kata ywak manobede. Ne gin gi bura nyoro, aparo ni South Sea office gi ma South Sea kia kapod giendelea kendo kawuono, but aparo ni nyaka gimbe giwuok mondo ginyis jo Kenya ni to ang'o manotimre. En Kaka Wanene, okang'eyo ni itinene nang'o Ogweno kotere kod weche mag KCPE mabende KCPE mogik. Mana kaka Roslyn wache ni nyathini ponono ni okotimo supplementary exam mabende timo Januari, odhi luar ka nyathini dhi bet kanye, ngimane nyalo bedo kama nade. Openjo penjo moro kacha ni to en araka manade, en ng'we ang'o, koso en point mane ma ng'ato temo prove. Mano e penjo ma jo Kenya tene e penjore. Kendo ji penjore to mae gima kelo ngero mane joluo goyo ni jarik ni jamuod nyoyo gi kuoyo. Koro mae ikuoyo mimuodo godo nyoyo. Nikech king'iyo jopuonj e penj ncha ne otiek nono juma mokalo. Aparo ni jok mane nono notieko juma mokalo chieng' wuok tich. Chieng' Sunday, negitieko Sunday. Chieng' Jumapil. To bang' juma achiel, ng'wech mane manene ka nyithindo ok dar, nikech Covid ne ntiere ka ema nyithindo no obudho nyaka dala. Ere gima ne mono gi mondo mi gibudhi to gitim tich maler. Nikech gini koro kelo gimiluongo ni credibility questions, kata to mantiere kit duoko manye obiro ni. Nyalo bedo ni samoro gigi ne gina tie, to koro ok wanyal ng'eyo ni to kare kata nyithindo gi samoro nyathino oyudo duoko mok mare.
samoro ere kaka koro wadwa bedo gi adieri ni duoko mane nyithindo yudo koro en duoko ka chochni makama manyaka ne ko wuon go bende gi yie ni chochni makama ne nitie. Nyoro odiochieng' mangima ni neno ka manager tend migawo machon mar somo migosi Fred Matiang'i ne trend nyoro X kata Twitter na chon namba 1 to bang'e mosenindo ngire Professor Magoha bende nyon trend nyoro social media namba 1 ruotho ke chunye kamokwe nekech jo Kenya ne ywak ni okang' mane gigoyo mane giketo mararie nyo jatend migawo manyo donjo ni orucho gi higa achiel nekech ing'iyo to weche makuo mag penj ne nitiere chien kacha nyaka KCC maiga mandalo chien kacha king'iyo kane Magoha gima tingi pod ne ok odonje migawo ne yudo ka nyithindo mathoth ne ing'adoga penjgi masama ni duoko makamaka ni somo to jopwambo ncha rito ne to nyithinda di mong'ad penji kata sikunde adi giwacha ariyo ane gin mana ariyo nyithinda ariyo but Magoha Professor Magoha ngire mosenindo to gima Matiang'i nokelo lokruok ka ma wach mar ku mar penj en gima ncha norumo kapod ok wachopo kama ne nitiere chochni e duoko ni to ng'iye gik mane timore report mane iwacho e weche mag ku penj nekech iwacho ni weche mag penj gi chalo gi jaoda Kaisar ma ok onego bed ni mieno gi chilo kata matin en onego bed ni lawe ler ka law dolo ma samora mora mosemiene gi chilo ni nyalo bedo ni nitiere ku mar penj to donji e weche mag penj go gi kanyo nikech piny owacho ting'e ni ok yiega no kwal penj kata kwal monwang' mana kama to kinde duto gituoga dhogi kia iye mano tibiro e gima chuno gi mana penjo miwinjo ka nyarawila penjo to ambe wapenjo nto ang'o mane chuno gi ni mondo mi giringie mana garaka kamano to ndalo to ponitie ang'o mane ilawo godo duoko gi nikech dine gibed piny mondo giti tich makare mae nyisi ni kamoro jatend migawo mar puonj kata mar somo ma wan godo sani tich otamo nekech ang'o mamiyo iwacho ni ng'ato tich otiyo maler en kitayo tiji makama iwuokie to ok nwang' ji ok dogie ok nwang' chochni machalo kama nekech mae dine bedie pinje ma senior je wacho ga ne piny man gi lony to ni dhano modhi sikul no nego beni jatend next sani osegwe tao ilongo ni take political responsibility those take political responsibility mar office momigi to bende kata mana jatend migawo mar somo sani dino onego bed ni osetimo ang'o dine bed Matiang'i dose nono monwang'o kama gini otimore tibiro yudo ka en owuon pok olosi e wi wachni mae emomiyo waneno ni watimo gimiluongo mana kaka ne kelo weche mag CBC gimiluongo ni gambling kata potea pata potea gi ngima iluongo wacho ni go punda gi ngima to gi somo mar nyithindo en gima itemo ne to be nyalo tiyo nekech mae koro miyo ji te penjo nekech iparo nade nyithindo kaka koro mobedo traumatized mane rito mondo miduoko margi obi to nyathi yudo komiye sign language ma ok otim ineno nyathi yudo ka gigi odhi ochochore koro nyathi penjore ni ka koro jok momi responsibility ma ichulo omenda mathoth ok gitim gini nono ing'eni ka ng'ato timo gimoro nono tiwacho ni okonyowa akonya to king'iyo omenda mimiyo gi ma mondo mi minister wuoga kayo dhi kata mana Kisumo ka kende to omenda allowance ma kore lach to be jomoluwe jok mane IT system mar NEC mane neno to ere kaka gigi olosi mondo mi gigi duogi aparo ni saoromo manyaka wakawo ngima nyithindo gi weche mag somo pacho ka motegno mana kaka wakawo ga weche ombulu nikech biro gi kama koro gimoro amora ma ya Kenya wabiro wacho ni koro dwachalo gima ya e pinje moko ma bet ji wenge gitindo mabet ji wenge gitindo ka makoro ji wache ni gimoro amora mowuok Kenya nikech ngene system mar Kenya osemiyo jo Kenya oluor makata mana ng'at motieko form 4 kende ibiro winjo kaka idhi jo Tanzania kae jo Tanzania nyisi ni ng'at motimo form 4 Kenya kae en ng'at malich ahinya nikech kaluore gi tiegruok mwasebedo godo to kata idhi mana pinje mantiere machalo Middle East ging'eyo ni jo Kenya gin joma josinani kendo system wa mar somo ne kare ma ng'at mowuok e 844 ne en ng'at ma kipime to ja Tanzania wacho no chalo gi ng'at mosedhi a graduate mowuok e modhi e mbalariany lakini kama koro waketie ni biro gi kama ka ng'ato winjo ni inja Kenya
to ng'ata magi jokupe itanga kodi ingeni chairman mari EACC Bishop Oginde nyocho wacho nyocha nigi buok gi kes magi yudo mang'eny mag jokma nigi karatase mok ber manyiso ni wachopo kama koro ji nyiewo nyaka kalatesi tingeni wacho gani if you don't get it right at the foundation you will not get it right malo kuchochu my foundation mo build the primary ka koro foundation ikae marach ere kaka koro kodhi e secondary modhi e balariany to bro timo maber mar ariyo jogi kane dhi golo penj ingeni bura no tim state house gotieno makata wanwa bo kinyiso wani ingeni duoko no seterne migosi William Ruto gotieno makoro kiny wagolo duoko sari okinyi pok notimorega gine gidhi godiochieng kata ka en okinyi no kata ka en saboro to gibet gi migosi Uhuru Kenyatta to ginyiso ni mae kaka ndalo mani Uhuru Kenyatta mane nitie to giwacho ni mae kaka timore tineno kigolo nyaka picha nyaka kaka ne giwuoyo koka bangi koro giwuok kuchocho ka gibiro mtiani house ka to manyo nyocho kwaneno koro me pod dhi araka mane gin godo ni ne araka mane mar golo duoko makata report idhi migosi William Ruto gotieno mondo mikinyo kinyi ugola paro ni gin ne gidwa nyiso jo Kenya ni efficiency miwacho cha one very efficient but koro ingeni koro chel ka gimutugo gi ngima mar jo manjo obete penj mar ariyo duoko mane wayudo kata mag nyithindo mane okadho penj ang nuange nade ni mage duoko margi nikech ka moko gi orochre okinya nyisa ni tie morochre to moko timango maber mano senindo ngire mago andalo moko no wacho niya kadho penj mar nyathi ok en nyathi yudo A kata B nyathi oyud gima oromogo ka en jasi we oyud sino ibro yudo ka jasino dhi makadh nyaka ng'amotimo ang'o moyudo A ka en jadi ne kaka inyalo konye mondo oidh malo to kikwalo ne penj ibro kwalo ne mar primary aya ochako dhi e secondary kendo kanyo be penj orochore odhi e mbalariany oluonge ni mondo odhi obed daktari emomiyo tindi neno ka nitie cases mang'eny mag medical negligence kech koro idonjo kacha idhi some to kodonji koro yudo ka ng'eny ji duogo bedo morticians kan mondo obed daktari erokamano ahinya apani en gimone awinjo ka ubado bendo go mana ni aneno ka thuolo mai wawang'wa mokalo jahera mar chenro mar Kaka Wanene okang'eyo ni tinene nade poda medo mana duoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa e thuolo ni duto te to kadhi weyi kapok asomo ote ni 2-3 mondo mi awinje kaka inowuoni nene ayudo ote mopogore opogore ka ato ahinya gin mana weche mag siasa kachiel kod weche mag somo ji no ywago Matiang'i mokalo mana kaka ne governor without portfolio wache apani kelwa wach mar ni tich ni nolubani tich no lubangi gimora mora mitimo time yo maber time yo makare moingo timo haraka to onge gima maber madhi wuoke wach mogik mwanyalo weyo godo chenro makawuono Nyowila an katieko to en mana wach mar penj manorochre ni nyaka wayuda dieri to kata ng'amotel ne migawo mar somo nyaka wuog mondo nyiswa nang'o manotimre to kane entie makosa be nyaka kwa jo Kenya ng'uono ngeni wacho gania ye makosa ok ni in wi kata nang'o en mana ni gik moko nyaga timre mondo ngeni sama uyie moturno to waneno nwadhi mbele nang'o mar ariyo en kwa jo wanisa ni makoth chweni ng'i kama intiere ingeni intiere kamarach kama ora gini ora mor kata timre nade ne kaka inyalo dhi kama ine safe kata sirikal no kapok otimo ini wuon ngimani important inyalo timo nang'o kikirit ma ihinyri kokiwacho ni pod warito sirikal otimo ang'o county governments wa besani koro nyaka wuog mondo ne aneni sensitization wabro timo marom nade mondo wakony jowa erokamano nya Roslyn Fred, wach mogik aparo mogik gone jo winjowa gi jo neno erokamano kuom yudo thuolo kinyi makawuono mondo mi wago mbaka Kaka Wanene kae kendo adwaro mondo mi chiw puoch gi pak ne nyithindo duto manyo yudo duoko margi manyocha notimo penj kendo oyudo duoko ngima ok chakre kendo rumo gi duoko mar penj nyithindo tem mara mora mano duoko kata monwango mana maxi 900 nyathino oyudo maxi 90 nyithindo gi gin important gi duto te omiyo janyuol kik waket pressure mang'eny
kuom nyithindo. Mano oyudo 200, moyudo 300, ma Nyasaye okonyo bende oyudo 400. Gite Nyasaye ong'eyo kendo gin gi unique ability mag gik ma ginyalo timo. Omiyo ka jang moyudo 250 odhi e secondary gi ng'at moyudo 400 cha, tich matek ma gidhi keto e secondary ema biro miyo gi olemo makendo ma gibiro yudo bang' higa 4 mabiro. To kik waket pressure mang'eny ne nyithindo ma nyathi moro nenore ka gima en ofuo kata ok owinjore e society. Nyithindo te Nyasaye omiyo gi ability ma ginyalo timo godo gik mopogore opogore gi mich margi. To mogik Ruth, gima nyaka ing'e ni kik iluong guok gi kede e lweti ka itigeno no biro. Atieko. Apani awinji. Kik iluong guok gi kede e lweti tigeno no biro. Parane wachno malong'o. Akaw thuoloni mar duoko ni erokamano makende. In jahera mar chenro mar Kaka Wanene, watudori kode kokalo e yor radio Ramogi FM. Erokamano makende. Kapok watieko daka thuolo mondo mi aduok erokamano makende ne producer mar chenro ni Ken Muga kuom tich matek motiyo. Victor Otieno Makajuma mano miya thuolo mondo mi abede loe. Erokamano anya Victor. Sine je ibonyo kata nonego beni wantiere kode kato. Potenre kod achiel ariyo adek onge kodwa ka ajogo picha mawa ne director wa Obado. Erokamano mathoth. Iluonga ni Ruth Otieno. Nyaka kendo odiechieng' machielo orituru masani. Kik iluong guok gi kede. Tipano bobiro kobibiro. Oriti uru. Kaka Wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre sa 2 okinyi. Kik bai.